Duol mochung' ne yiero pacho ka IEBC osingo ni gibiro tayo yiero maduong' e yo maratiro kama giwacho e kinde alam mane gibago okinyi ma kawuono. Kila mwanachama wa UDA mahali popote ulipo ujue ya kwamba hiyo maneno Profesa Kindiki amefanya hapa, wewe ni sehemu ya wale watu waliotusaidia kutimiza haya mambo ambayo tulikubaliana na Wakenya. Jogo duto malaro kombe mopogore opogore kokalo otiko mar UDA oromo gi jatend piny kawuono e par jatend piny e boma ma Nairobi ka gipango chenro mag yiero ma higa manyien. Koro at this time office ni ok bitiyo ne factions kaluwore gi kaka ne gichung', to gidhi tiyo ne jopiny duto te kaluwore gi sheria mar the county government and the national government. Muspal ma Homa Bay oyiero komiti matayo chenro mag chiro ma Homa Bay tok yiero mar jotend chiro tore juma mokalo. Arwakini machiegni e weche manyien makagi kacha, nyinga Milton Ochieng'. Duol mochung' ne yiero pacho ka IEBC olando ni gibiro chako chenro mandiko oganda kaka jogo ombulu chakre dwe manyien mar adek. Jakom IEBC Ethekon oyango mae romo mano obedo godo gi jodolo ma kanisni mopogore opogore kama wache ni chenro mar ogeto ndiko jogo kura maromo milion 6.3 ka bende osingo ni yiero ibiro tim e yo maratiro. Partners in promoting peace, peaceful participation, ethical leadership, civic responsibility, and national unity. So we need that during this election cycle. And therefore the Commission and the country looks up to you to champion peaceful and informed participation during these elections, to help us counter this new phenomenon called misinformation, disinformation, and malinformation, which is likely to distort certain things around elections. Jatend piny William Ruto gi jalupne Ngire Kithure Kindiki omedo seyo kweth maketo serikal tesre magiseyo kuom ketho kendo njao chenro mag sekta mamiyo kaka mago mag somo ka gilose e kinde nyasi makende mar jogo mageto tiyo kod duond bura mar UDA oganda maromo 12,353 e laro kombe mag gavana, kombe mag od bura kaachiel gi MCS e pacho ka e romo manotimore ka jot ma jatend piny e buore Nairobi. Jotelogo nosundo kweth maketo sirikal tesre magiwacho ni onge kod paro manyalo konyo jopiny kod chenro ma sirikal kamoting'o bero ngima jo Kenya. E kinde no bende jatend piny William Ruto Party, we will not entertain violence and insults in our political party. We want to be decent. Yule unashindana na yeye si adui yako. Mkenya ule wa chama ingine sio adui yako. They are just our competitors. Sindio? Ni competitors wetu. Na wale baada ya uchaguzi tutaishi pamoja nchi moja. We want to live together. Wewe baada ya wewe kushindana na mwenzako kwa UDA, baada ya uchaguzi tutapaki wanachama wa chama moja. Please don't disturb us. We are trying to sort out the mess you created in the education sector. Tunataka tuwawekee kibao hapo, men at work. Don't disturb. Don't disturb. Wewe bana sumbua sisi. We are busy fixing the problems that you left in the education. Migao mathieth kokalo kuom jagoro mongirore migao no Dr. Umo Luga ochiwo siem mager ne ute thieth maduoko jotuo mag kansa moseduono okumba magi mag thieth mondo mi omednegi omenda nyaka 800 kaluwore gi chik mane jatend piny ogolo. Oluga mane twake ka thieth maduong' ma Kenyatta okoni jotuo winjore obed kong'eyo ni thieth mar kansa omedi nyaka 800 e okumba mar thieth mar SHA, kendo od thieth ka od thieth moseduono 550 mar jotuono owinjore or kwayo mondo mi omed jatuo omenda. Bende Oluga noyango ni gichano mar golo lipot mabiro keto ayanga nengo mar thieth kod yedhe duto mayudore e pacho ka, chenro mowinjore oket ayanga e dwe mar adek higani.
to notify SHA that we've gotten to 550 and then to allow them access up to 800,000. And I think it is important to clarify that these are unique cases because not all patients will require the 800,000. And so this is the message to the entire country. If any hospital is telling you that they are not allowed, I think it is important that you know that that is not true. Because right now we are even sending messages specifically to patients. What the hospitals have to do, and the CEO is here to confirm, the doctors are here to confirm, is to notify the Social Health Authority that this patient has exceeded 550,000 and please allow us to access. And it is in their contracts, and we have sent emails to all hospitals that have contracts. Lakteche maromo 60 matiyo osiptende e kaunti ma Homa Bay ochako ng'anyo tok notis mar ndalo 21 mane gichiwo ka giloso oko mar kar thieth maduong' ma Homa Bay. Jakom KMPDU bade makono Roger Sotana oseo kauntino kuom koso keto maino e winjruok mane obedo motelo. Giwacho ni kauntino nigi gopgi maromo $7 million ka giwacho ni ok gibi chwalo thieth nyaka ketnegi e tim winjruogno. Forever, for the union makes us strong. Viva KMPDU, viva! Viva! 7 agenda items that we raised in our strike notice, only one was conclusively addressed, the matter of promotions and redesignations. But of the 7 others, and the most important one is the matter of arrears. The county government of Homa Bay owes doctors arrears to the tune of about 7 million. They also owe the union another 6 million. Healthcare workers in Homa Bay County cannot afford healthcare, the very service that they are offering. This is a shame to the county. It is a shame to the employer. Ladies and gentlemen, we empathize with the members of public in Homa Bay. We have tried to cover the nakedness of the county. We are properly understaffed. You cannot be deducting money meant for the union and not remitting it. You cannot be deducting money meant for health cover and you're not remitting it. And the workers, the doctors are suffering. We are starting a strike that will be a very major strike. Homa Bay County is where when you disagree with the minister or a chief officer or a director, just through a phone call you are struck off the payroll. And we have doctors that have been struck off payroll for reasons that is only known to whoever made that phone call, and they're not following any HR guideline. Homa Bay County is where they deduct your money for medical cover, and somebody pocket that money, and now we have doctors in Homa Bay County with no medical cover. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi oyango ni tudruok otiyo machiegni e kind piny owacho mamalo kod tend counties osekelo dongruok ahinya e kor gwenge ma pacho ka kokalo kuom chenro ma piny owacho mamalo mar bottoms up economic transformation agenda mong'ere kaka BETA. Kanowuoyo e kinde romo manobedo godo gi od buche ma counties kama nowache ni nitiere dwaro mar medo jiwo tudruok e kind counties kod sirkal mamalo kaka yor jiwo tend kor gwenge kendo neno ni gikelo dongruok ne oganda. Osingo ni sirkal mamalo biro medo neno ni omenda ochopo e counties kendo chenro ma counties ok obedo kod ng'ikruok moro amora. Romo no bende noyuorie gi jagoro maduong' mar CAF Chege Mwaura kod jotelo mamoko. Because we have listened and really appreciate that the level of organization is extremely good. Which is a good sign. So let's see what we can do to consolidate devolution from where we sit. But I will also share this with the President as well, so that he can have it in a good perspective. Ten Municipal ma Homa Bay ochuo komiti ma koro biro tayo chiro maduong' manie boma ma Homa Bay kuom kinde bang' ka yiero ma jotend chirono notore jumbe 2 mokalo. Moko kuom johala kod jochung' mane laro lemo mopogore opogore ogoro ng'ur bang' ka ne yiero mane ochan e dwe mokalo ne ochungi apoya kaluwore gi weche mag arita kwe mane gikoni ne ok ber e kinde mane dhi tayo yiero ma kamano.
Maneja mar Municipal ma Homa Bay, Sigar Agumba, okoni ochunogi mondo mi giyier komiti mabiro tayo chirono e yor kojolo e kinde ma gidhi nyime kod chano yiero manyien. Omedo ni chirono ok nyal bedo maonge komiti mataye kaluwore ni thuolo ne oserumo mar jotelo manosebedo ka tayo chirono. Maduong' e seche ma wantiere ni kaka city manager asetiekora gi jowagi e thuolo e lo sirikal mondo watiuru kanyakla wakonyuru jopiny nikech gigo duto itimo mana ka kwe nitie to mana gi ndalo mwanyatimo gieno. Koro at this time office ni ok bitiyo ne factions kaluwore gi kaka ne gichung', to gidhi tiyo ne jopiny duto te kaluwore gi sheria mar the county government and the national government. Koro ananyalo mana kwayo ni siasa nitie kata nitie gi seche ne, to kata ka jomoko ne poko obedo gi chuny makare, an gima kwayo jopiny kata johala te ma Homa Bay ni giket kwe, johala te o back this leadership. Asirogi for the time being nyaka chieng' moro yiero bedie makare. Abro miyo gi advice kaka itiyo kendo support mara mara ma gibro dwaro kuoma, abro miyo gi kaka jakom mane tiyo. Campaign ngeni katimore to lef jakier. Wakwayo joma no akosonegi mondo duga wabed together ni koro an office. Joma no ero wabed. Joma ni bathe koni. Sani koro onge gimoro ni kone gi kone. Waduto wan ji achiel. Office en achiel. Riwruok mochung'ne kedo ne ratich jopuonj matiego tije lwedo midendo ni KUTVET koro dwani piny owacho ket maino e medo kwan jopuonje kuonde tiegruok ma kamago kaluwore gi medruok mar kwan ma jopuonjre. Kane giloso Mombasa bang' chuogo apisi mar riwruogno kadho nam chumbi, riwruogno motelne kod jagoro maduong' Kefa Ogui bende nokoni dwaro nitie matimo lokruok e chenro mag tayo tiegruoge magitimo e yor rango rang'iny mag jopuonjre magine giwache seche mabende gikoni gidwa bedo piny kod piny owacho maneno ni gibedo kod winjruok gi piny owacho midendo ni CBA mabiro tayo gi e seche magitiego jopuonjre e tije mag lwedo. And the current curriculum poko kete maler, oken properly structured mondo jogi ochiw tiegruok e yo moriere. Nitie gaps moko miyudo kaka ne nyithindo donjo chon makitieko form 4 ting'ere kiyudo tidonjo diploma. Sani kata ka in gi diploma tidwa ni mondo ichak ng'ama ok odhi skul kata ichako gi form 4. So those are the things magi gik madwaro mondo losi mondo ng'ato ka ng'ato oket e ngas moromogo nikech ji ok nyal chako kamoro achiel. Wadwa ni mondo jopuonj omed e institution nikech institution mang'eny onge jopuonj moromo. Koro iyudo ka jopuonj matin mantiere kanyo bedo gi tich mang'eny. Maginyalo dhi timo kod nonro kata research mondo mi gik magipuonjo kae gipuonjgi e yo moro makare. For example, a trainer has stayed in one job group maybe for a long period of time. So we are here to save that person. You see, for example, we assist you to move from one job group to another. Maybe in salary advancement, we can help you do that. Also, maybe you are seeking for promotions and you are not even getting promotions. We can help you do that. Tim mar nyiri mapacho kama jotugo manie bwegni 20 Rising Starlets odhi nyime gi kampen mar ikruok ne tugo mar laro thuolo mar dhi World Cup. Starlets gocho gi Tanzania Jumamosi alap tuke ma Ulinzi. Timno osebedo ka e kambi kuom thuolo mar jumbe 3 mokalo ka kocha mar timno duoko piny kwan mar jotugo kowuok e 60 nyaka 32 kendo kwan ma kamano pod idhi duok piny nyaka 23 motelo ne tugo midhigo e tielo 2. Na pia ukiangalia hata players wenyewe venye tuna train grao, mtu anaonyesha kwamba kuna kitu tunataka hapo mbele, na
ukiona mtu akiona mwenzake ako chini anamuencourage, anamwambia unaweza, hii ni yetu, lazima tuwin. Tuliona Sekafa venye wanacheza, tujui kama ni hao players. Kwangu kwa madefenders najua tutachezea venye tumezoea. Mimi na Mideva najua tutapush hapo mbele, haitakuwa rahisi kwao. Erokamano ya Kwaramogi kuom thuolo mari, mago emane waikonu kowuok e mesa marwa mar kagi kacha koromo saa 1. Ramogi TV duogo kendo gi weche manyien mag ang'ich welo to saa 3 weche manyien mag oimore. Nyinga Milton Ochieng, oriti masani.